Apisa mag obila e kaunti ma Nakuru ochako nonro e wi nek mar jadolo mar kanisa mar PCA Tabuga Lanet e kar chung'od bura ma Bahati e kaunti no ma Nakuru. Jadolo no nonegi kod nyonjore mane omonjo kanisa no otieno ma piny orugodo kawuono. Jadolo no osebedo ka odak e kanisa no kuom higni 4 sani. Obila oyango ni monj ma kamano no otimore kar saa 8 otieno. Ka chukdar mane rito kanyo bende ne owe kod hinyruok. Chukdar no sani yudo thieth e od thieth maduong' ma Nakuru. Let us give time to our investigators. I will be updating from time to time the church leadership, the congregants, and the leadership within this area. I assure you, the investigation will be open and transparent. So nawaomba wananchi tulieni, and that's why I have come.